ben achiel kachiel kama intiere hera e kinde ma ng'ato donjo e winjruok moro amora mar hera diwach ni pesa nigi thuolo mane kar kanyo kit osiep kata keny. Cleo ada chako kama ndalo chwech mar dhano Nyasaye nochweyo dhano ariyo. Ochweyo dichuo, kosechweyo dichuo to oketo dichuo e puodho mar Eden. To neno ka ng'ani dwaro ng'at makonye. To wacho ni koro wachweni dhako mondo okonyi. Koro gigi duto noyudo Nyasaye oseloso osechwe dhano, osechwe dichuo. To omiyo dichuo dhako. Kisomo Johana 3:16, the normal verse, manowero kwa watindo, for God so loved the world. Nyasaye no ero pinya jahera nyaka bed jachiwo. Nyasaye no ero pinya nyaka ma omiyo no chiwo. Get it? No chiwo. So jahera nyaka bed jachiwo. If you are not a giver, you are not a lover. Koro a current society e piny wadake sani wang'iye mopogore ni koro the only thing minya kele table and money. So for you to love in the current society, in the current world, piny wadake sani, you must also be a giver. The example of John 3:16. To en giver mar pesa sani. And sani and pesa, you must give money. Ka idwaro kido emo mi ineno ka inda gi nodik ni usiepe inda ineno ka jahera mag inda yudo ka koro gibet kore to gimiye mana pesa. We are not talking about man woman now. Wawacho hera as a general thing ma you motivate a lover, motivate jahera. Kata mama u oeri okelo nigi, kata iniero mama itero negi moro. Jahera and a giver and jachiwo. Makoki jachiwo, you cannot be a giver. Now, a case mar pesa. Ntiere gik moko hera ma are spices. En kaka communication, en kaka yes, en kaka owiro era bedo gimoro machalo mamit, and that is money. Yes, omedendado. En kaka weche moko mamit no nyinge mama tinde gi baby, you know, that is money gima miyo era bet chunga en era. So for you to be a lover, nyakibed jachiwo. That's my take. Agenda ngadugo iri kama intiere. Hilda, aniri.